Tiwacho ni we sikul. Wacho mano ng'ama wacho. People outside there, iwacho ni ji wacho. Aweyo koso na weyo? Ni weyo. Sawa. En kamano. Okada explain mo, en kamano. Igoro kidwa you record. Don kama yagi wacho. En kamano. Dagi complain kendo. Gima ji wacho mimbi tiyogo. Okay, one kaka media house, wawinjo gigi from outside. Ng'ato wacho ni jok machalo kaka Uka Junior nochulo ne nyathino bwana Marango for 4 years. Marango Mar school. Sawa. En kamano. To ringo weyo. En kamano dong nochulo. Nochulo. En gi evidence ni nochulo. Mako dhi school no chudo. Kan no chudo bene sawa. No. Okay, sawa. Okay. This is what is outside there. Ingeni kama ber LTN kakwa kete. Iwacho ne jo TikTok, ok ni Uka in person. Jo TikTok came through. By that time niwero wendo moro mar ne awero nyako mokadoa. Man after my KCPE. You are KCPE. So people chipped in because you are funny and sama in funny ni you realize ni ne nyathima funny ni pokutie kango pokutie ko school. Koro ka pokutie ko school, people are like kutie ko school kare oja class adi oja form adi. So they chipped in, they contribute ni kaka team, they sent some people or the ochulo ni the required amount. And fortunately enough, ni in very like me nyeo camera. Then from anyalo paro ni ani manatiri kata nyeo camera no dhi Kisumu. So from that nyeo camera, wach camera ochakore kama okawe okanigo akeni chake kawe. Story no nitie kendo ng'amo ng'e maber. En an ka. What's the story? Kata no lit na kaparo nikech and for me at first king'iyo dala and whatever danga wacho ni 98% enan ka gima matimore dala kanyo 98% enan whatever. Ambe na mor gi gima ne timore kacha. By that time people nyalo biro ngimani together. To mano gima ne na onge ga pacha kata dichiel. Kata chiel. Koro nang'e ni koni anyagoyo, koni anyalo gigi ariyo. Kopo ni joka ni koda kacha. Tiyudo ka ng'ato eno se biro iri mo wajno timo maber mo soye school. Then whatever iwinjo ko wacho weche moko kendo mar ketho ni wito ni jok mane in gogo. Mara nyathini watere school, wachuno ni school, okotim kama. Era ne TikTok. Seche pini ne TikTok to ine school. Tingeni an ng'ama ne ane school kanyo to okokoni bang ne ng'eni ji chama kanyo. To koro mondo jogo chiem ne inade skola. Mondo ide school koro jomoko to sechulo ni fee. To chul ni fee miwacho no chuli ga gote. To mano to onge mano chuli ga gote. To wacho nango ne ga chiel koso ne ntam mo ne ga ariyo. 2 years, okay. 2 years. Ma 2 years go to ni consume te. Le akel story. Okay. Kora moment manane iye kanyo. Ani lando nyaimbo, jaber nyaimbo, ana nyai, toto nyaimbo, nyagi Lumumba nyajoimbo, jaber nyaimbo. Hey, nyikora Mugejwang ma en an Javan Makajuto aka Chui Mkali, Mr. Yath Kiasi, Kongo Kiasi, asili yake. Takono unimeduru manakete Eluo Trending Nation. LTN kama mopondo wanyenyelela
to bende mopanda sika ahinya bende wasoko twaguodo kendo wakete lela. LTN. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. LTN, Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Nyakoromogi wan kaendi gi Dope Kid ma ing'eni Dope Kid koro kawach ni wendo mara mokwonga check sound check, is it okay? Sound iko sawa, yani kain sawa. Bwana Jakoromogi ng'euru gine ja kamera keke mi Dope Kid kuonge mia kenda Dope Kid so gine so sound bwana ma Luo Trending Nation ani makungi tang na kenda Jakoromogi poro kwanye tangu ni Dope Kid podolo so sound yani doge ba wacho ni podo kwanye tangu ni Dope Kid podolo so sound mani Luo Trending Nation ka onge cut dwa cut mokwongo los gine kanyo in sawa? Anu sawa. Wane jakamera yudo Dope Kid? Uwinja. Very nice. Koro jakamera inyalo tango negi Dope Kid wan go kaendi. Iluongo ni Dope Kid Polobor. Polobor mone matemo. Giko mane du. No, full rikendi bwana. Full rikendi. Iluongo na Dope Polobor. Kid. Polobor. Iria matemo. Kata josikede matemo to gik mane dwe. Ok ginya chopo polo gi gik mane dwe ka. Dope Kid, akiana luongi ni king of ango? Wende ni ka iluongo nango by the way? Iluongo ni comic. Comic ango? Music. Avero jako vokado gona chiel gona gine acapella moro koro ane mami backup ikona komeolo Ami achiel. Ami mane gi backup. Mora Midwa go backup. okay Idwa man. koke gona chiel mok go backup me Adopa yudo moro X na ywak. Ayudo machielo X na ywak. Nyathini ber atero dala wetena muonyo law. Atero dala wetena muonyo law. Anyuonda bende gombo lawe. Mbese nadonge gombo sere. Nisitabu nyaka nyombi. Akata onge dhiang'. Nyaka manye kata pusi. One sound. Kura mi machielo mi go backup. Mi machielo mi go backup. Aneno nyiek mama wato wang'o iya. Kasi kelo. Aneno nyiek mama wato wang'o iya. Okele nyiek winja. Okele nyiek mama wato wang'o iya. Okel nyiek mama wato wang'o iya. Ani mama ng'won ne. Mama ng'won. Sheki. Koro wachak manyien. Wachak koro. Kanyolo nango baba to sheki ni yolo kanyo nango. An wacho nango. Nagik niya. Okel nyiek mama Wato wang'o iya. Okel Nyiek mama wato wang'o iya. Ani mama ng'won ne. Mama to sheki. Ani mama ng'won ne. Tiken baba to sheki. Koro wadhi waria igo backup kach. Baba to sheki. Okay. Aneno nyiek mama wato wang'o iya. Aneno nyiek mama wato wang'o iya.
Okel nyiek mama wato wang'o iya. Okel nyiek mama wato wang'o iya. Ani mama ng'wonne. Baba to sheki. Nyagi nera ng'wonne. Baba to sheki. Hey, chogo nyachali. Kona nang'o mokeli dalawa. Wadhi masawa. Wan masawa. Nenga moko ni gimokele dalabu. Chogo. Chogo kona nang'o mokeli dalawa. Majisare thobro ni mar chogo jachali. Koso gaya. Baba kelo nyako moro dalawa. Nyiek minwa dhawona. Akelo nyako moro dalawa. Nyiek minwa dhawona. Eno wacho ni mano ok mbasna. Age is just a number, mama. Weriambo na dhako pare. Nitie gik moko ma katimore to nyaka igire. Nitie moro ma wacho ni gire. An ema sero nyako to kona ni an lesbian. Mano hit song. Osewuok? Sa gonga million. Mano hit song. Top igine iluonge nang'o? Ere kaka iluonge e YouTube? Iluongo ni Heartbreak by MC Dopkid. Heartbreak. Nyakoro mogi wan kaende gi MC Dopkid. MC Dopkid ni endi joma pok owinje en e YouTube kanyo ower seriously. To thumbe ne inyalo nyiero. Thumbe ne inyalo nyiero marach. Koro kawane time kapok ineno thumbe MC Dopkid to maendi bende esa. Wan dala kaendi pod walimo kamera. Ne wayudo kamera ma wa improve. Emomiyo ineno ka yugno kamaendi wakono ine dala ka kopo ni kiliedo tinene ne nyathi. Koro inyalo ori aora. Koro kik ng'ato wachi ni to mari kawuono yugno manade ni. Kech nwadwa ni wakonjo dala ni wajoma dongo. Meanwhile, wan kaendi gi Adopo. Adopo sani in gi subscribers adi? An gi 5K. Watch na allow 6. Ilao 6. To koro isemeja ni thumbe gi midwa goyo koso itimo komedi koso itimo nang'o, and then jomoko penjo ni wer miwero ni ok inyamala dhiga gi beats koso iwera wera mondo obed komedi. Be inyalo dhi gi beats kigo ni thum tigo gi beats? Dang nitiere kata madhi gi beat to madhi gi beat go jok winj gi ji oseng'eya gi machacha. Koro machacha manyaka stiko. Nitie madhi gi beat, nitie. To ji ok dwa. Ji ok dwa neno. Miane beat achiel ka tem mondo koro iwera ne gi beat adwa winjo. Beat aonge go. Ng'e beat moro amora e mbui kanyo. Aonge online. Adopo ino Kenya koso beat e simbi. Ok anya koso na. No, adwa ni iketo beat tikori wer kaka iwer off beat cha. Mo wene. Aonge beat ba. Cheka ne beat bwana, ok nya koso beat. Adwa ni jogo winji kaka wer. Ing'eni gino be en talent nikech an kata tem na dwa wer off beat to ok wer na. Dogi ya matu. Koro chiko iti no. Emok miye time mar chiko iti beat no. Ichiko matin. Tiere rolls. Minyalo rito. Mabe seche moko mabe an bijuok omiya rolls go bathe go. Rolls go be ok wene gi nafas. Ok awene gi nafas. Yeah. Yakoro boge samoro tek mondo mi make decision machalo kamano. Ayudo beat. Temane. Gima ting beat. Agona banjo wuod jo kamula. Ana yok na banjo wuod jo kamula. Jawa wero Mariano Juma. Adopo wero Mariano Juma. Mariano
Yesayo Marioni Yesayo Marioni rambanya kameri mama Jabari rambanya kameri mama Nyapinya ingo ex na dido Nyapinya ingo ex na dido Aero kanyonya Girabuon Sawa Mario nera fanya kamera. Ni akona fanya Mario kabula. Kolo kiwera wera kitu maberu wabizi. Agona banju wodi jo kamulo. Agona banju wodi jo kamulo. Tumuero Mario ni joma. Tumuero nyasiaya. Mario ni joma ro ex na riboro. Ere di boro. Adelera mbanya kameru. Adelera mbanya kameru. Adopo. Wodio kamulo. Wero tamacha. Aka hivi. Ano kanya wero giro ne. Kora ni Omari, kora do wer kadopke. Omari Nash. Chieno jama na mbele chiene mine na mbele miyako. Omari the parody cartel. Kora go parody mar agora baji wojo kamu. We agona banju wonya gingo. We agona banju wonya gingo. Iwero matoro. Bwana mano siberu talent ni bwana ano kanya kwano were kamara. Aja ka wera mama. To be isechope kumoro ma jomoko owacho ni ionjne gi live. Nge. Ha? Ase onjo live kamiso twango. Kudongo swag. Kalisha toto. Kalawi jakabonyo. Lawi nego cho Kisumu. Fred Jakadogo. Misiepa marach. Kondego. Modongo kada wacho. Pok yudo chance ka Prensenda. Ka Prensenda na dhi. Negida miya chance tane mnatama. Like abedo kanyo mang'eny seriously. To nitiere kaka ne an gi deal mama ning benagoyo. Ngi na dhi wuoyo gi jam manager na. Manager ni Nairobi. Time ne onge. Yani en ng'ama yudre once. Koro nitiere time ma ning bena wuoyo ko to ne en chieng' president. Manager ni en nga. Manager ni en. Manager na iluongo ni Tupesa. Oh, Tupesa. Awinje ga e TikTok. En manager by name koso nitiere gimotimo towards your profession mitimo. Ngeni nitie jok ma manager gi nying. Oh, nitiere manager gi nying. Koro nomiye kaka manager. Koro ochalo manager. Ok ni kaka kete motamo but gima danga wachi sana ena promote. Ngeni gini okinya timo kende. Nitiere studio and the rest. To chalo kaka jok mochung kodi as promoters. Nitiere sama gi chipen like kidwa golo wer. Kidwa golo wer. Fair and the rest and kena ngogo. Koro nitie time magin go. Seche mag en go no kunya tan. Koro inyalo koni dop kid kawuono to idhi golo songs adi achung achiel kata achung ariyo.
Maimbe thumbe nigi nitie mana ng'ama chung' machul. Dong nitie, dong kaka an gi fans no. Kaka nitiere fans na be machung'e. Kaka LTN nigi fans. Koro ng'ata manya bedo fan mar thumbe na be nitie. Manya bedo promoter nitie. Fans mag LTN. Fans mag LTN to riambo. Kingidwaro ni fan mar LTN nikete project. Mago nitie. Kata an gi mar riambo. Mawuondi. Ma jomoko chamre me. Ano yalo chamre ni ma Nyakore mogere wandala to machine be nitie lakini iwinja maber do. Machine podi ywak. Machine rego koro ngene wanoga gambaka. Koro kopo no chapu wainya to wang'ado. To koko chapu to wano dhi mbele. Ja kamera makono wa. En sawa ja kamera. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isedhi. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete ka to wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Yes, nyakora mogine podwane break acha endo kuma bende ingeni wandala bwana in koni dwa turo gini. Wandala nyakora moge we wakony dop kid gigo kong'iyogo. Gigo kong'iyogo sokanyo. Gigi gere kore kwa nyiew manyien dop kid dwane oturgi. To neno ka wagine watemo kanyo apani wan sawa donge adopo. Ne wan ka cha ndo ni wachopo kama bende ne wawuoyo kara management mari. Mabende ne watemo ng'iyo ne roles mag jomoluori. What do they do actually? Because there are some people that call themselves friends or they may be having different names. Ane security marumari to kuchiu security. Ane manager marumari to onge okogine okokao part mar management. Ane gine ane director marumari to mari direct rekende. Ane treasurer to kata pesa meeting okumari onge. You've talked of management. Kona team ni kaka utimo management, manager, treasurer, director. Uneno mang'eny go aonge go. Management team go. And I manage myself, but I have some people call themselves promoters. So, and the promoters for real, the fake. Ma luongore ni fake go, okanya tamora. Mundo giluongre kamano ok dang awach ni bwana ng'ani timo marach ka dang awach ni timo kama nitie jomoko ma koni kata ni wabiro timo kama to gikone ne mondo mene gik ma giwachogo to sitori magi be gik mosetimore ni ng'eny kabisa. Abro chulo ni pesa mar wer. Mane dhi chulo nyaka ndege madhi kona nadhi awer e studio ne madhi otera ka inda mawer mano kura wuok Nairobi kese hit mago nitie. Koro mago be gik manyaka accept ni nitiere. Ikono singni nyaka ndege to gikone to kata gari onge. Kada ticket mar gari we koro mar ndege onge. Then
Gini ere kaka mi pesa koso pesa ni yudo nade mi survive go nikech samoro ne ni Kisumu mara in Nairobi idhi kuonde ere kaka yudo resource ni at least mabende mi ichopo kata mana iri Jack Kadere ere kaka gigi itimo? Gima timre kae ni luore music en business, iwinjo kama. Maybe adhi awero Nyayala, maybe awero Pato, maybe awero ng'ata to were no ok en nono. An yud kata ka awero Pato gi 30k, awero ng'ane gi 50 kamano. Iyudo ka seche kanyo nyalo yudo pesa ni minyalo ng'iewo go gadgets ni and whatever. Inya chulo go odi moro kapo ni nitiere kaka in. Ma imbi timo music kaka business. As we listen and enjoy your music, on the other side jok miwero go chuli. Nitiere song moko ma nyaka chuli kokiwer. Ok dang iwer gi nono. Ma kata be kidhi e studio, yudo ka producer be dhi kawo ni pesa ma embe nyaka ochieme nikech nitiere moko mabe otimoni ga at low. To koro ka owuok mar pesa moro kata mabet ber. Nyaka embe chiem. Gima chalo kamano. Idwa kona ne wawach for example ng'ato mi 50 ma o include pesa ni mar studio koso 50 ni ma mochuli kasto chako chulo ni studio. Do samoro chuli ka mano chuli luore gi ng'ama iwero. Samoro iwero ng'ama ni 50 no en pesa matin na. Yeah. Samoro be iwero kata wero kata nyako moro mabe. Waja de bwana ma luo trending iluoro ang'o? Awacho ng'a? De. Ok dayo nikech an onge jako ma jaluongo ni dayo nikech pod otiyo. Pod en gi tich motiyo. Kata wach no duong' na bat. Wachure kocha matin aneno ka gine aneno ka wachure chura ka chori kacha matin. Jekure mogi wan dala ka wan mobro wuotho gi chieng' kaka wuotho kodwa ni nyaka ang'. Kanyo pod wan sawa ja kamera donge? Koro iwacho ni in inyalo yudo pesa ni kotenore gi jomiwero gi. To ma ema itimo kaka main job koso in gi tiji moro kendo? An onge tich. Igo thum. Tich matino kaka ng'eni an ok ago thum moro ma nini cha. Professional. Yudo ka samoro I promote artists. An gi numbers na moko be manyalo konyo ng'ato. Facebook acha, TikTok an gi numbers manyalo konyo ng'ato. TikTok sani in gi followers adi? TikTok an gi 83. Koro ng'eni samoro 83 ka ino. Aketo ne ng'ato gire moro TikTok acha. Dhano tiyogo. Yeah. To mondo akete kanyo Facebook be in gi chula gimoro. Facebook an gi 42. Yeah, 42. Manyiso ni at least in bende itiyo gi platform ni promote jomoko. Ok na promote myself only, I promote be other artists. Koro sami promote kama gebe gi yudo ni mogo. Dong amba nyaka ayude mogo. Ok mogo moro mang na yud madhi inyo ng'ato. Ne agone bei madhi. Okay. Tiwacho ni we sikul. Wacho mano ng'ama wacho. People outside there, wacho ni ji wacho. Aweyo koso na weyo? Ni weyo. Sawa. En kamano. Ok ada explain mo, en kamano. Igoro kidwa yuari kodgi. Dong kama yagi wacho. En kamano. Dagi complain kendo. Gima ji wacho mimbi tiyogo. Okay, wan kaka media house, wawinjo gigi from outside. Ng'ato wacho ni jok machalo kaka Uka Junior nochulo ne nyathino bwana Marango?
4 years Marang. mar school. Sawa. En kamano. To ringo weyo. En kamano dong nochulo. Nochulo. En gi evidence ni nochulo. Mako dhi school no chudo. Kan nochudo bene sawa. No. Okay, sawa. Okay. This is what is outside there. Ingeni kama ber LTN kakwa kete. Iwacho ne jo TikTok ok ni uka in person. Jo TikTok came through. By that time niwero wendo moro mar ne awero nyako mokadoa. Man after my KCPE. You are KCPE. So people chipped in because you are funny and sama in funny ni you realize ni ne nyathi ma funny ni pokutie kango pokutie ko school. Koro ka pokutie ko school people are like kutie ko school kare oja class adi oja form adi, so they chipped in, they contribute ni kaka team, they sent some people or the ochulo ni the required amount. Unfortunately enough ni in very like mi nyeo camera, then from anyalo paro ni ani manatiri kata nyeo camera no dhi Kisumu. So from that nyeo camera, wach camera ochakore kama okawe okanigo akeni chake kawe story no nitie kendo ng'ama ong'e maber en an ka. What's the story? Ane mang'e story. So you can narrate for us. To koro ing'e niya, story no noseli. Nosekwe. To koro ing'e na a moment ma chako wacho story no, jogo dhi neno niya, dopo aduogo ywara kodgi. To an nasewuok niya, weya ure ngimana ne kaka an ne. No, not really. Ineno. This is what I know. Okinyal happen as something that is there in life. What I know, inyalo we kawuono, but kiny podo bobiro. So it is good ngato clear the air to room dichiel, because it is something that ibro yuro ka ngato remind go nyaka 100 years. But if there is reference kumanise we mewacho ne kama we okwalao ngata okwachier gimoro mora, wadwa ni wagol maybe gima iwacho outside there. Nyaka chieng moro iwinji ka gino cho miwacho ni kata mana Queen Ochogo ne giyudo accident kamano. But koro ji osebedo ko wacho ni ne na dancer no dhi miel nyaka koro wacho ni bwana acha niseme initoke. Asebedo ka ji bro wacho kamano dog. Koro it is recently ka Queen Ochogo ji ong'e ni kare no kena dancer from what she said. Ineno. Mo wacho ni bwana bloggers weuru lando gima is not there. People will take it kaka en outside there. Sani ngata madhineni gine. So it is better ni in a one story, in the first hand information, give us. Story anyalo give. But amari. Story no kata no lit na kaparo nikech and for me at first king'iyo dala and whatever danga wacho ni 98% enan ka gima matimore dala kanyo 98% enan whatever. To ambe na mor gi gima ne timore kacha. By that time people nyalo biro ngimani together. To mano gima ne naonge go pacha Kata dichiel. Kata chiel. Koro nang'e ni koni anyagoyo, koni anyalo gigi ariyo. Kopo ni joka ne ni koda kacha. Tiyudo ka ng'ato enosebiro iri mo wacho ni otimo maber mosoye school. Then whatever iwinjo kowacho weche moko kendo mar kethoni witoni jok mane in gogo. Mara nyathini watere school, wachulo ne school, okotim kama. Era TikTok. Seche pini ne TikTok to in e school. Ting'eni an ng'ama ne
an e skul kanyo to oko koni bang ne ng'eni ji chama kanyo. To koro mondo jogo chiem ne ina de skola. Mondo ide school koro jomoko to chulo ni fee. To chul ni fee miwacho ni chuli ga gote. To man to onge mano chuli ga gote. To iwacho nang'o? Ne ni gachiel koso ne entam. Ne ni ga ariyo. 2 years, okay. 2 years. Ma 2 years go to ni consume te. Ling akel ni story. Okay. Kora moment mana ne iye kanyo. Nane school to ka ng'aduogo online godhiambo kama. Inyalo choke gift moko matin tin. Anyalo seche moko anyalo maralot. Ayud maralot kata ng'agoch ne ng'ato. Tino ni ng'ama gochone na ema ng'ach auka junior no make sure ni ogolo chuny ng'ani kuno. Ma there's a time ma inapa ning'eyo okada na luongo nyinge but ing'eye man wadhi Kisumu but ene man kata pes kamera cha ene ma pari no mede utieke manager ma this time ma jamano no ling ng'ata mana nie ngimana no ling adong kenda kenda dhi school jogi manyo chiem ang kama okada wuoyi kuonde go mang'eny. Manyiso ni by this time that people supported you, you had some difficulties that people were not seeing. Waneno ni ine TikTok. Uneno mani ane TikTok. Mano de nitie. To parents team ango generally nkech ngeni one parent. Madhe. Madhe na no bok nyan. Nitie kaka en gi tuo moro. Maboko okonye nyalo total. An ng'amo survive chandruok. Maber there's a time anawe nyaka sikul class 6 giniko. En class 6 away for 2 years. Machaka dog. And by the donje high school be neonge pacha seriously. Neonge pacha. Ninge ni okethe make it. Nange maber no kana nya make it. Kaka nadhi madonjo no. Nago erokamano. To weche jogo timore gik moko dogo timore makoro. I decide mondo awuogi. Ema awuok to kaw time matin kana dala koni struggle through gi weche mag manyo pesa. Kori manyo yore mopogore ke yudo ka TikTok no is not. Kori manyo yore mopogore seche moko na ne anya gi kamera. Kori I just use my platform mondo advertise go business mar jomoko. Inya paro diere makel kata offer wan gi Jakadere mar video production. Yes. Nokelo offer mar video kamano kaka notimore. Itimo ne jok moko matin at least iyudo ka thao moro. Inya yudo matin iter dala kono. Bang'e chako gik time maro makoro adhi nini. By that time awache ni osiepa miluongo ni Pato no onge pesa but nene osiepa man nyalo miya advice maber. Ka en gi gire matin seche moko seche moko na nyadhi Nairobi gi nyinge for music. Adhi golo thum Nairobi gi nyinge. Seche moko awuok kago Pato gi shot. Adonjo Nairobi kanyo tipenjana ang'o mirwako go e tiendi go ane ang'o mirwako go chiege ma seche moko dhi mang'iew na nyaka wuoche ka Nairobi kanyo achaka duogo dala koni. Kaseduogo nadawacho nang'o kaseduogo koni ema nitiere aduogo machaka dok mabe wacho music go maja kora dok nadhi golo music mar KP ng'e KP uru yoma. Kora dok kono to aromo gi Mbala Mwezi. Mbala kanyo
Bala advice ni bana dop kide kama wetimori kama wedok dala watim kama e Nairobi ka matino moyudo no anya chamo gik machalo kamano. But then bala no konya, I appreciate that. Koro bange kanya dok dala koro mano advice to kwase wuoyo ta dok dala. Koro dok na dala no ema koro bange koro wamedo wuoyo tema chaka dok koro Nairobi dok na dok ir mbala kono adhi tim en gi studio bala nigi gi studio koro ngata ma timo audio kanyo ok wuog moko timo video koro kanye mamba yude gimo matin ya koro itimo ichalo ng'ama utimo in koro itimo kar video part mbala timo audio okay. Ingene jamoko pod penjo ni main course mogoli e school ne en chandruok madala koso fee kanyo gima dang' wache kaluwore gi chandruok nonyalo gol to jok moko machala uka be ni explain negi ni hawa kata kumia school to nitie some basic needs ma ni dala ma at first in fact ok nyal mia concentrate nikech ngeni somo to dwaro concentration kata kopo ni ng'ato tieko fee to gimuchamo dala onge to at first na explain mana gidwa tera nyaka body mabe from my explanation negi gola negi yena mondo kura bede de oni kono gini kutera e boarding to dala dhi dong nono dhi dong gik mang'eny ne timore to they've not followed up ni bwana kore sewe school watimo nang'o gik machal kamano negi weyo ni dong kora ne mana jiodhi okawanga marach mabe naonge duol mar wuoyo seche mineno auka ketho nyinge TikTok ni anya biro ma request guest okrwaki ok nyasoya kase dena dhi yawo mara adhi yawo TikTok na mondo awuo bwana nitie jok mabiro chamba kanyo bwana mana keni jogi akanye chamba kanyo bwana dhi e sikul kenda ng'o maloro koro ng'eni gino bene inyagi stress sana neno sechego ting'eni pod ago on pod adhi pod isomo sechego pod adhi ma there's a guy man advice nge Edwin okumure wasiboda ne German na gadiri go mara Edwin Germany ngata ma serious nyaka sani kada sani pod wana ji but dire ka to no Germany no wuoyo no kona maber ni weri yo era ginyano tim gimo dwaro utak rio na ang'eyo gima tim dhi mbele wanyalo wacho ni gima ber biro gi rachne auka gi ni chipped in mondo gikonyi e life but at a given point they messed you up auka junior auka an gima nyalo wacho kuma auka is a good guy omed dhi mbele gi tim motimo no and omed en a good guy dong nitiere jok mo believe auka no ineno kata live mar camera auka ng'ama no host live an mara no tamore host an to mano ng'eyo poro gima miyo no host tuk pesa tuk pesa no wuoyo kod mabe an tuk pesa momiyo ang'eyo ng'ama iluongo na Auka Junior
Anya paro ka donje TikTok. Ng'ano ko ana donje TikTok. Wacha ni ko kenin. Inya paro ma ine mi ko ni donje TikTok. Ino mari ine woni mi donje TikTok. Anyalo paro. Bwana ndalo bosekalo. Aparo ndalo cha. Anto ni kubedu miya credit. Ana punji edit video. Yeah, Nyaka app. Kusira. Mar editing. Gima ji ok tim. But ineno jok moko machalo, adwa wuoyo gi jok moko maloso nying gi oko. Inyalo loso nyingi to kikaw gweth. Gima miyo wacho, nitiere jok moko ma are so blessed machalo kaka Uka. Iwinjo. Auka gi ne gibiro konyo ji. But maybe nitie protocols manyaka lodonge. Ibiro yudo ne kia idwaro jo talent search gibiro gine. But ka koro uloso kaka ma wawacho ni ati wan gi luo talent search. Mobidhore maber ma ji neno to gine. People like Auka cannot chip in. Ka ng'ato dwa kamera miwacho ni yawa, an adwa ni hosta, adwa na gine kamera, Auka will not host that. I remember ni Auka nokona nyaka ni bwana ndongeni wadwa nyieo ni kamera to kori expose osiepena ng'amo ni golo gigo kase golo Auka orok mak simba nyaka in fact Auka kapano sichako mako simba pani wadugo wuoyo mana resent ka embe ko nodwa ruda kumoko achiel ari adek majine wacho kuome aparo. Tani ngene aonge ga gi udaku nikech an kuponi an gi udaku tiyude luo trending. Udaku mikano mimiyo ji tok tent ta aonge go but miyude luo trending mano tiyudo. Kora pani kanyo be nokwa gine matin but generally joluo wa ma osedhi man gi platform should help. To kise help oningi ngini awa Umari na miyo kamera tokane kogolo content. What is wrong? Maybe there is a serious thing that is disturbing Omari behind this camera. Weche moko wacho. Ang'o matimore? Inyalo yudo ni kare Umari ne dwa kamera to bang' dwaro kamera ma unu dhi mbele gi kamera cha. Nyieni kare nitie gi problem moro machandega. Maybe dala gi ok stable. Koro no paro ni ati kamera ni will solve everything. Maybe ng'ani ot chando to kamera ok nyamine to chak chulo ot. Ineno gima chalo kamano. People should need to follow up wacho ni yawa ng'ane no atimo ne kama tang'o miyo matimore. Apa ni mane gima notimore according to kaka Dope Kid explain, then no komiye time mondo ji explain. Koro ing'eni wan sani wach mani Dope Kid nosolne owe pesa school. Koro jomoko be gole version neni nochulne pesa te moringo we gik moko e school. Nochulne like kata an kodi adir manyasai ma ok apenji for camera issue. An kodi to kendo walemore kodi wasiwuotho kodi. Be asepenji issue no? Ok apenji issue no. Gimomiyo ok apenji, I was not involved. You know, there are some people who will not be involved. But ka gimoro setimore to they will chip in mondo ging'eni ang'o miyo timore. So I never wanted to be so concerned ka samono ji solo to ambe ne an gi shite na no ka solo eyoda. But nikech koro wadwaro information gini osetimore, it's not year one, akere koro en some years back. Iwinjo nochuna wabiro move mana gi chiegni nyaka wayud mbaka wanete. But apa ni jopiny apani uyudo information kaka gini notimore. Koro kuneno Dope Kid oko kanyo to kikugure. Kinen jogi kone ni oko kanyo to kare koro kik giguri ni we school. Otherwise, sani koponi ng'ato wacho ni en gi chuny mar mi sponsorship from where you left. Nen from Todonge. What is your take on that? Wacho ni adopo an kore dwa ni ami sponsorship achul kumono jogo we ere kake inyalo kawo mano? Okawa nade? Dongo wacho ni omi sponsorship like ochulo Fee kende.
Weekend kech apian gi bills monego bed natimo, gik monego bed ne. Manyiso ni mondo mi ibed ni idok e skul, ng'ato nyaka bed ni onyalo kata for gik matimore be home. Dong ing'e ni mano be ok gimiyo nawuok kende. Nawuok kanyo gik matimore kuoma, ngimana kaka ne chalo. Kasto be koro ing'e ni gecha nomiyaga, nodhi momiya nyaka tuo. Ne en stress. I think ni neno ka aga online mang'eny kabisa. Niya nyaka media. Aduogo mayo media machiegni. Bang' abudho matin. Ka aonge media. Dala kanyo gi stress nago. Mabe pesa mane an go te notiyo morumo. Koro sani wanyalo wacho ni skul tisegole pachi. Ok ane. Gadiero mari ok ane. Maybe time moro. To time begin time kalo. Igere kaka sani an kopo ni nitie gima onego bed ni amedore e skul. Ok inyal kona ni in the next 10 years pod an kama, unless ni koro en somo ma iluongo ni further studies. But wan gi somo machalo kaka O level, machalo kaka form 4. Ing'e ni gik machalo degree gi masters gi certificate and these other ones inyal tim baadaye. But moro ni to ing'e ni embe nitie chopo kuma kochope to koro iwacho ni ng'ane to koro age ne kende ok oyiene bedo secondary. Kasto mahitaji be medore. Ing'e ni kaka imedo bedo to wachi ni idhi inyombo, ibedo ja family, imbe koro. Kwa sani wanya wacho ni maybe what you focus on is business. Mano gima dwarore kanyo. Advisor mama serious. Mokwongo. Mokwongo mikwongo ng'e ni onego bed natimo kama. Ma kichaki luore gi genigo. Somebody that is outside there, we want to make it very clear. I believe that you people have listened to the story of MC Dope Kid, you know. People have been having different versions outside there, including myself. You get it? Because I'm like, okay, this guy was given money or school fee was paid for him, and then later decided just to leave school that way, to quit, you know. And on my side, I thought maybe he left a lot of money at school. But now from what he has explained, he's trying to say that apart from school fee, he had a lot of difficulties back at home, you know. And being that he's only having mother as a parent, and mother is also disabled, like he is trying to explain to us, he decided to quit and concentrate on the family matters, being that he's now the breadwinner. He's saying that the activities that are happening, the domestic activities is the one that is taking 98% of them. It means that mother is only playing 2%, depending on her condition. Now, kanga nowe school gie e form 2, and ng'ato nyalo chipin ni nyalo konyo. Samoro kinya konya ahinya nikech pod en manyako en sure ni ma otimore, macho timore, ji ochamango, ji otimore nadi machalo kamano. Koro activities motimoge samoro ring Nairobi, otim music matin, odhi ogo kolabo gi ng'ato, oshoot ne ng'ato video, gik machalo kamano endo. By the way, en gi kamera koro timo videography, kopo ni idwa ni otimni music promotion, I mean promo video, Dope Kid timo maber kabisa. En mani ane moko miyaga credit, but oningo yie tina olonya neno nyaka kogo rolls ma yeah, it is so good.
and mani gima idwaro, at least onyalo wacho ni Omari nopuonja video. Koro video timo, inyalo miye video oyudgo kaka oyudo achiel ariyo adek. Dope Kid go thumbe miwinjo kogoyo go endo, and some good friends have been supporting him through that, miye gik moko achiel ariyo adek. Dope Kid timo comedies gi, luo comedy gi timo collab achiel ariyo adek. Dope Kid timo promotion, no promote jo thumbe, several things, waluonge ni a jack of all trades mondo mi oyud kako survive. Koro ka in kanyo, ere advice minyalo miyo Dope Kid, being ni en kaka breadwinner to school be ji wacho ni good, in according to in, ere advice minyalo miyo Dope Kid? Inyalo kona kanyo no endo, inyalo konowa e comment section. Then be gima kendo chaka lan, kapok idhi alanda asasa chale gi LTN, wach koni to koni bi winjo. Wan gi wawacho wacha kaka okele, kasto wachako manyo the other side buwa winjo, to koro ng'ato nyalo compare to nyalo contrast. Yeah? Koro Timauka gi jok mono come through mondo mi okony Dope Kid, thank you so much, you did a great job, but you also did a mistake somewhere. You didn't follow up to see what was the problem with this guy. Ninyarango awino chalgi mama wino. Yes, ma en Elisha Toto kata Eli Toto. Ma wane LTN TV. Awinjo ni kaka ene kaka ikele LTN ka. Cha ibro yudo LTN, ma en nyakalondo mar LTN, ma TV mar LTN. LTN yudo kamora mora e audio, e TV. Kumora mora midwaro yude. Koro ne ka in gi lendo mora mora, obed lendo mar tho, lendo mar weshimiwa, lendo mag jothumbe mapok ong'ere kidwa ni ong'eyi bi LTN. Mose ng'ere madatimo advert nyalo biro LTN. LTN ka emwalande gimora mora. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Oganda Luo kendo e piny Luo. Oganda wapong kod were mathoth mapoko yangi. Nyota mag rowere bura dimo ka duond jowa modhuro bende poko winji. Wakeloni Luo Talent Search mabiro kod tekre makende. Ma en chenro mowuok oko mar yango kendo konyo jogo man kod were mar miyo ji nyiero, wer, miel, lendo kod mamoko mathoth. Luo Talent Search biro mar neno ni lek magi ochopo kare. Be in kod oteku mar bedo duond Luo, bedo sulwe mar oganda Luo. Riwri kodwa mondo piny ngima one mich mani ogwedhigo. Ma kik bai. Your talent, our stage. Let the search begin. You know, this Friday, dancehall artist. I'll be performing at Luo Talent Search, 15th April 2025. LTN Luo Trending Nation. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. That was making him maybe to have some difficulties kata momiyo ni nene once in a while ni nene TikTok kanyo no endo. Anyalo paro kata an kana yude live takore bwana wuok ka bwana nosechul ni pesa onego bed ni koro tibede sikul. Ya Omari welawa ya wuok ka. So this thing was all over. Kumoro mamo de wuok ka. Awa aparo ni kata an nyaka koro wabed frank ni kata an kare. Noningo beni akonga nono ni ang'omiyo ine TikTok to ningo beni ine sikul. So that is our mistake we need to accept. As we conclude,
Now, what is your vision or your mission? Kawa wacho ni Dope Kid in the next 5 years, ang'o mipango timo? Kaka wan, doni ka sani, wan gi, these are camcorder, right? Manyiso ni wapango kaka wanyalo chako stream live gigewa. Yeah? Maka koro ng'ato oro comment to wanyalo somo achiel kachiel e Facebook, e YouTube, you know. Wayae cameras moko gi, wabiro a camcorder. This is just one, and we are also working on our audio gadgets. Wadwa ni wanyalo host kata ji auchiel, ji ang'wen, you know, something of that kind. In ere lekni in the near future, kwa mi igni beach, idhi nenori kanye Dope Kid where should Dope Kid be? According to you, nyalo fail, nyalo plan to fail, be nyalo plan to the, but you must have that plan. And we nini, ilo ni DK Films. I don't know, beta studio moro ma serious. DK Films. Yeah, Matimo shooting. Gik machalo kamano. Timo editing. Interviews, ma posters. Okochuno ni ane mabede, but inyalo loso kambi ma employ jomoko. Ma konyo jomoko. Okane mokonya kenda, kony ji. Yeah. Otherwise, manager ni wachang'o? Iluongo ni pesa wendo, en owachang'o? Pesa wendo. Mano ok pesa wendo. Tu pesa? No se kwere. Iluongo ni jipanora. Wan gi pesa wendo, kore ka wan gi tuk pesa no se kwere. Pesa wendo tere king'eyo tikia tuk pesa. Tuk pesa tonga. Pesa wendo tu. Okay. En owachang'o? En owacho ni, okay, this way school, wadhi mbele gi tich. By the en wach school no, mane gima na doga regret. Wach school no, nokene in kata matin, no onge wach no kaya matin. Ne nyalo include ni atan gi manager, en kan Dope Kid dok school. Ni sawa. En gimi nyalo wacho kuom, nen kaka ne, yani en ng'ama ne dwa ni opush talent no. Mane gima ne en go, mar push, wach school go. Kanyo ok dang' ariambe ne entiere. Mabe ok adwa kata na I include about that. Eda nyakone ni nyocha onge mic, kata mic manyocha yudo cha en manyocha ng'iewo. Man gi gine, man gi manyoen. Mano ng'iewo na birthday. Hey, matange mic cha bwana, ja kamera tange mic cha. Mano ng'iewo. Ok mano kende, gik mosetimo ng'eny. Kata man Kisumu and whatever. Yudo ka mano na loso era gi maguok. Kanyo ne entiere, kanyo awach ni ne entiere 80% mano en. Ma mic. Ena mic beche ok yom kuma eneno. Anena ka en boom moro kama sawa. Wala. Man to waya. En gi gige ne ok en kende kan. Ma mic. An ng'ama osenyiewo na gik minyakwana achiel ariyo, en mana yugi. Iluongo ni yugi mwenyewe. Higa mokalo, higa ne to kendo oleng'. Aneno ka en sawa. Ma koro mic mano nyiewni. Tuk pesa. Iluongo ni Panorama mic. Adwa lemane gini. Adwa lemane ka gini tiyo. Lor marino. Aya, iwinja? Iwinja? Ha? Utiyo maler? Kanyo?
ma we wang'are go matin ma koro mar tuk pesa koro yaw mano koro wabed gariyo ma koro waonjo gi mano nyiew ne Dopkid ma raj yaw to wambe kwa yuda ng'at moro machung' koro yawarere bwana makoro amba kwano ni bwana koro but some good friends have been so good. Somebody like Yugi, he has done his part, by the way. We can't despise that. Yugi, thank you so much. Dalmoko golo no kacha merchandise. Inge merchandise. Togi podwane program mara kao microphones moko. Koro embe nyaka go nero kama. Jomodo! Ikabuo marach doge. Koro ilongo ni DK Films is yet to be established. Ka in gi kamera moro mukitigo mi DK mi CEO mar DK Films gi chakrego to kinyalo offer kamera moro achiel DK Films. Iwacho ni an gi laptop na moro to nitie moro kama hang no mejata kama kaka ji temo ka in gi kamera moro motimo buru imiye jok miginene. That is a form of promotion. Okonyiso ni nyaka ior ne ng'ato pesa. Inyalo miye stand moro matiende ochot mondo ikona ni matiende ochot kata in itimo gang'o. Otherwise wagoiro kamano wago mbaka wawuoyo 3 hours yawa en adi 2 hours ai bwana wago mbaka but good thing ni koro ging'eyo ng'ato kik neni to wacho ni ati magi nowe pesa school. That is the only thing that I love so much and I still appreciate. Nyakora mogi ne wan gi Dopkid ka adwa ni be onjnwa thum de machel maten thum achiel maten makura wuotho jakamera adwa ni gine adwa ni ket adwa timo intro ne jangoma ane makoro menya adwa timo intro ne jangoma adwa timo intro ne jangoma in sawa. Ladies and gentlemen, let us join our hands together to welcome one and only, the one and only MC Dopkid. Don kura chung tawir. Kura kama jangoma. Don kura chaki. Ami mimako. Anana sao. Ladies and gentlemen, we are pleased to present to you one and only MC Dopkid. Awero nyako mojoga. Awero nyako mokadwa. Awero nyako mokadwa. Maka neno tango ka ngoka. Wenyero mano hit song. Kuminene. Mano hit song. Bueno hit song, Wacha kwa mbele. Awero nyako mokadwa. Ajia. Bwana ango thombwa. Awero nyako mojoga. Awero nyako mokadwa. Awero nyako mojoga. Maka neno tango ka ngoka. Mami aparo katan. Nyakora mogi mapodi luogo ni LT Trending Nation kuma mopande nyenyo lela. Ne wan kaende gi MC Dopkid mabendo siepa. Wachak warumuru kendo next time. Medkete manaka ja kamera iluongo ni Matoro Bradox mabende nie kamera maduong' sana. Ok kausimbi ni goe ja kamera picha bijionene. Jionene kaka utiyo. Embe koro we watangnu ja kamera kete gi video tikete kama okudhi wuok e gide. Ja kamera inti matiyo wanwa makika to in itiyo
Baro ja kamera. Baro ja kamera. Dibuti ja kamera. Tangne kaka ja kamera bitiyo. Dhie bath ja kamera mondo we wambe omenywa kore. Mano ja kamera tiyo. Mani luongo ni Matoro Bradox. Mabende is also doing so great. We love it so much. Nyakoro mogo chakwaro muru kendo next time man podi luonga ni Umari Nash. Umari chieno jamone mbele. Chiene meneno. To mbele. Emiyoko. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Dhako ber madhi odera, to lemo ni ruotho pare e ode. Dichuo kata mer ka dhako lamo, to odono ruoth nyaka donje. Yes, ma en Amiso Thonguni Nyasumbi Land Cruiser yanyu mang'ongo mokany ko dhako misumba lek ne rach. Are you bill going to begin mens? Kidwaro mondo mi iwinj weche gi kukugi gadieri gi kama skandal botime newa. Kete mana LTN, Luo Trending Nation. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuok kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'e life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest.